Moseuru kama entiere ochal nade kotenre koda keyo nonro mar ng'ato owuon e mbui koko mithuolo. Nitie gik moko ariyo Cleophas, mano penjo malew ahinya. Penjo mokwongo en ni to be en ataro mar chik ki igolo oko namba mar ng'ato. Mar ariyo to wachako wang'iye ni seche ming'anyono wang'iye in the context of ng'anyo. Koro mokwongo obo luwore ni to ng'at migolo namba ne en ng'ama chalo nade. Ka en ng'ama iluongo ni public officer to mano onge gimiluongo ni ataro mar chik. Ng'ama en a public officer ma osenyiedhore lela ni oda pitio ne jopiny, en obedo scrutinized kata gima nochamo nyoro dhano ng'eyo kata kuma nonyono dhano ng'eyo. Koro en ng'at miluongo ni under public scrutiny, ok inyal wacho ni ataro mar chik. Namba William Ruto ni kumoro amora dhano moro ni godo, kata mana namba mar mbunge, ng'at ma responsible nyaka obed gi namba mar jatende. Koro konyiedhe lela mowacho ni Cleophas ambe an gi namba ni tura ero imbe kawe iting'e, mano ok en ataro mar chik. Ma koro wacho ni the commissioner mar data protection en ng'at mowacho ni en orito mana mogo, ok onyiso ji the right thing. Mar ariyo onego wa contextualized kar wang'i ni to seche ma gi yango namba go e lela, no yange e lela nang'o. Ng'ato kuchiache chieng' moro to yange, oyange in the context of ng'anyo, mabe ng'anyono otenore gi gimoluongo gi dho ngere ni revolution. Koro mano sama gima timore in political science, revolution katimore en gima itemo golo sirkal gi ataro mar chik. Seche ma gino timore, gimoro amora inyalo tim whether en ataro mar chik kata ok en ataro mar chik. Koro seche migolo nambano, mano en achiel kuom gima waluongo ni exposure. Wanyiso dhano ni ng'ane gi ng'ane notimo kama marach to ung'e nambane mano in the context of ng'anyo, ok en gima rach. Gima hinyowa ni officers ma waluongo ni independent, asewache kama ng'eny, en ni ok gin independent. Gin officers ma kawo order from above. Commissioner owe nyithindogi odhi mbele gi gima gitimo. Seche mikawo namba ng'ato, wawuonde ka ni kawo namba mbunge mari tinyise ni awacho ni seche midhi e od bura kiki igo yes ne finance bill. Wawuonde kara ni gin constituency kara ji 200 mowacho kamano kara ji 1,000. Out of ji 1,000 ji 10 onyise ni kiki igo kura, modong' wacho ni kiki igo kura ne finance bill no. Money ng'eni is also an aspect of public participation. Because public participation ok ochuno ni nyaka ubed e tie en moro wuo. Mbunge bo wacho ni nayudo simu mang'eny koa ir jogena to giwacho ni kikago kura ne finance bill. Koro nyiedho nambe lela mag jodito go ok en gima wacho ni an ataro mar. Wanya neno kodhi timre nikech wacho ka niero ka jaod bura ma Kisumu Central kuom ranyisi Dr. Oron oket namba ne mbui to kawuono wach niero. Mar ariyo, mar adek, ing'e ni seche midwa nego yieyo nitiere gi methods mopogore opogore. Achiel kuom gima ne liekore ne giwacho ni gima waluongo ni akiana wacha na onge gi dholuo, nitie joma wacho gi Kiingereza ni gay, the gay community. Joma luongo ni gay community nowacho ni jaod bura moro amora mabogoyo kurano to wang'e ni sebedo kilalori kodwa, wabo nyiedhi e lela. Iwinjo? Achiel kuom jogo koseneno kama to ok dhigo gino. Koro iwacho ni desperate moments need desperate measures. Seche ma koro itimo gimoro, inyalo timo gimoro amora midwaro mondo i achieve your intention. Iwinjo? Koro gima jogi timo ni onge makosa. Koro kada komaki ni uteri ni breach privacy mar public officer. En chik mane miketho? Onge chik miketho. Namba no en kumora amora. It is in the public domain. Mar polise mane iwacho ni police ni mae minode mag nyithinde. Embe in the same thing. Police mokwongo ni gikia ni seche ma dhano dhi ng'anyo. Ratich gi mokwongo ni itimo. Nikech king'iyo jok ma hinyore thurka molo ng'at moro amora osewacho kama ng'eny en obila. King'iyo kumodake, king'iyo kata mana osara mobila chamo, king'iyo kata gik miluongo ni appraisals kata mana promotion, obila wan godo ma otimo nyaka PhD, to pod onyalo bedo corporal
kata mana higni 10, nikech joma malo kosomo to joma piny sani osomo nigi degrees, to gin ema ratich gi ng'iyo, to gin monego bed ni gibedo mbele seche ma ng'ato ochwalo ng'ur mare. Onego bed ni obila ok onego bed ni gimoro mobila biro go ni tear gas, mago gik maketho ratich dhano. Kata mana tank maduong' makelo pini, mano gik moko onego bed ni bedo e piny ka. Monego bed ni wadhi e doho mowach ni mano tocha, pig cha kleo kodonjo e dieng'eyi to goyi piny keso biro gi force. Mano en tocha moko onego bed ni watimo in 2024. To magi gik moura manokelo gi Ruto, ineno. Koro seche ma ji odhi e streets, wa fight ne ratich dhano. We break nie down gimomiyo dhano ntiere street. Tabu ma wan godo, midhiero ma wan godo e piny ka ok en choko omenda. Midhiero ma wan godo e piny ka en kaka itiyo gi omenda. Winjo, omenda wachoko mang'eny to kaka itiyo godo rach. Adamiya ofis achiel kende, ofis mar Gachagua.